No, in kare nikech samoro wadak e oganda ma waneno kaka ji timore. Yes. In sirikal miwacho ni ochalo bine dhera riemba e yieno nikech en sirikal manok ogoyo ombulu. Ok in iwuon but moko kuom jotelo manyicha ni e duond bura ma in iwuon ichungo kendo moyierie. Pono ni gwenyruok nyalo betie nikech gigo osetimore. Ka ichiwo ranyisi mar sirikal mar Kibaki gi Raila, nitiere seche moko ma pogruok e paro nyalo betie. Mobed modhi alanda ma weche bed ni koro samoro winjruok ok bed mayot ahinya. Ang'o minyalo neno kaka jaod bura mosebudho e od bura kaka inyalo rie weche gi kwe kata kaka inyalo tiyo kod teko mari e od bura ka gi kom mari ni eno ni e whip ji manyiso ni mate adieri manitie mae gima nyaka watim, mae gima nyaka wang'i kaka oganda jo Kenya. Gima timore ni pogruok bede matin nikech ing'e ni moko mokadho ka ne nitie framework maler mondike mowachi ni ka koro wadonje sirikal kendo mae kaka en to masani ochalo dichuo mo kendo dhaka kwala ok ochal ng'a motero dhok e dala gi nyako. Ochalo gima kisungu waluongo ni come we stay. To come we stay ni otimore mana ka ji oherore. Ka dichuo ohero nyako, nyako bohero dichuo. And it means ni gin giwegi nyaka bede ni nitie gima gibotimo ma wambe ywawa to wambe nyaka bede gima watimo ma gin be ywagi nikech ging'eyo ni mondo koko manyocha nitie cha ne dog chien nyaka ne giwuowa kodwa mondo wabed kanyakla. To ka giponi gimiyowa opportunity ni kendo koro wayware kodgi to nyithindo matino manyocha otero wigi spirigi ochako donge e ndara tae wadonjo gi nyithindo ge ndara nyalo bedo matek ahinya. And emomiyo en gima important ni nyaka wawuoya kakwa dhi mbele. Nyaka bede gima gi kisungu wawacho ni goodwill nyaka bedie kone gi korwa. And not only ni en goodwill makonyo wa kaka jotelo to nyaka bed goodwill mokwongo makonyo jopiny. An kanye ma pogruok nyabedi ka en goodwill mok kony jopiny to wanyalo chandowa. Ang'o mineno e od bura kadhi mbele nikech bang' gik manyotimore mowegi chal ni koro wacho ne jotelo ma jo od bura nyalo bet ni oywa wigi, jotelo mamalo bende nyalo bet ni oywa wigi. Ang'o ma iparo ni nyalo neno mopogore ka koro ji dhi mbele weche mag tayo chenro mag od bura? Aneno ka chunji otor or gima gi kisungu aneno ka koro wabedo a bit mohambo. Nyocha kaka jotelo wadwa thuwe aweya ne jopiny aoyaye makata ndalo moko na sekwere bunge kanyo awacho ni wapare uru ni jopiny ema noyierowa, wawuoye uru kwa bolore ne jopiny, wawe uru thuwe aweya ne jopiny ka gima wan telo ni wayuda kan wawuotho to ng'ato bawago ok no bawago nwadhi mwakwayo kendo nwasayo ma jopiny ema nomiyowa. Omiyo nyakwa bolre kwa wuoyo gi jopiny kendo kwa dil gi jopiny. Aneno ka sani mano nitie makata wabed mane komiti ineno ka sani kata ka wawuoye komiti ago kor moro manyochi go ahinya cha sani odok piny kendo winjo ka ji penjo ni to vijende matindo paro nade oko kanyo. Omiyo paro mar jopiny sani gima duong' ne jatelo me bunge ahinya.